Usiebna. Omena ngene. Omena gik rwako gibinge gima jam Riambo. Ha? Momon gik mena no jama mine rwako gibinge gima jam Riambo. Lep mon ka. Kasi ngi ngawa dako ngi rwako le mang'eny. Rwako le mang'eny, lep mang'eny to awe puoe. To binge gima jam Riambo. Okay. Omero no winja no ojukuri ambo to kunge ka ojukuri ambo. Ojukura nyang. Ojukumi neno ne? Injo ka josiko no ojukuri ambo lakini jokonge ka ojuku ka Riambo. Ojukari yala chelne manoka o kamisi. Ngene ojuka chelne muti ko kamise fashion. Ojuke mogolo kamise fashion. Mogolo kamise fashion. Iwache itemo wacha ngo. Mokwongo ojukumi neno ne nyalo kawo gima chalo rech mamba. Mamba. Malokre machunga. Machikrane Masiam sautia. Mano juku. Ojuku loka gima chalo rech mamba. Malokre budo. Mama Budo moseti malok jomosega rentals. Ojuku ma pesa. Kaso ojuka chela chiel. Ema kuodho ne kamisi wach. Ena mano dio golo kamisi fashion ma bai kubiri. Ineno ojuku ni kata buk sacha kata tuono mara moro ma yeja. Ojuka chiel ni ema sama ng'ama miyo rwake. Ojuku kuodho ne kamisi wach. Ni jori nado osiko ng'ong'one ma kamisi jori nado kamisi okia wa okono kamisi ang'ome dwani ywari gi malo kama ti ang'ome dwani ywari gi malo kusidao ne ma kamisi ang'ome dwani ywari gi malo kamisi okia wa ni hata kendo kamisi ngogi ngoda kamisi ko ni okenero mara jaje mara inero bere bogi mo kare yo okenero mara tingo kama te tingo te Kaka lenga kivinjero ojuko chako. Ina ngo video manibiga. Ina anga walare kodi. Okema kamisi ya na wanga kamisi koro sikida ko mapeny. Nego yo imali. Kamisi wacho ni sawa. Ilaro kora wacho. Open fence. An koro we koro. Wabe dalo na ibedala ni. Ni kanisi nungo ne duong. Kanisi are yo ayo. Ingene gina tachana ngene ka kodi duoge fanya die. Ingene kijuku tema kamisi ngene wacho ga die. Kamisi wacho ga die. Kijuku ngene Riambo serial. Kijuku Riambo serial zaidi. Magema kijuku tinga kore. Kijuku. Iwacha ngo. Kijuku yake manyalo wuoni notingo nyaka ya. Kijuka jela mekane pesa. Omba. Kijuka jela makara uponi onge mifuko. Eminyaso esibu. They make the fallen soldiers to look like new recruits. Oh, yenge no kasi cool. Aya baranda la mara wasa. Hello. Ari kesunga nyala mero kara kesungu kamionge. Injo. Ala. Keno bagi juku na wawere. By the way, aningene wachi juku no sanya ngolo winjo. Tiele gik moko. Endo yo se wanga se wera gik.